somo koro wacho ni oseketo kenge ma owinjore ne ikruok mar penj maduong' mar grade 6, grade mar 8 kod mar 12 ma ochan chakore e dweni. Jatend migawo mar somo Ezekiel Mashogo yango wechego ka bende ogolo siem mager ne jokuo penj mawacho ni biro kawnegi okang' mowinjore. Wycliffe Oko lerno mathoth. Kodong' mana juma achiel kende motelo ne chakruok penj mag grade 6, klas 8 kod klas 10 kod 2. Migawo mar somo yango ni ikruok duto oseketi kare kendo yango ni chenrono biro timore yo maong'ith maonge ng'ukni kata matin. As you are aware, there are 3 exams which are going on consecutively at the same time with effect from 28th of this month. We did the official launch where the chief guest was His Excellency the President of the Republic of Kenya, the Deputy President, Rigathi Gachagua in Nairobi, and we have been able to send out the papers to the 493 distribution and storage centers in each and every part of the country. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogo mane oromo kod jokanyo mag somo kod arita kwe e kaunti ma Kisumu ogolo siem ne jogo machano rocho chenrono koda ka jokuoge mag penj ka wacho ni biro kawnegi okang' mager. The principals, the head teachers, and the center managers, we are also sending the security personnel to man each and every center, and this time round we want to give that assurance to the Kenyans that the integrity process will not be compromised, everything will be credible, and as we give out the exam, it will be perfectly well. Ikruok makamano bende oseketi e gwenge mamoko. Kamishona ma ugwe mar Kenya Evans Achoki osingo ni chenro mar chwalo chiemo ne jopuonjre madhi timo penj mawuok e gwenge manigi oro bende oseketi mar neno ni jopuonjre ok olew ne penjgo. The food has already arrived at all the primary schools that are adversely affected by the drought. So the examination, the candidates who will be writing the examinations will have food at the examination centers. The government will also provide sanitary towels to students who are sitting the examinations. Penj mar jopuonjre mag grade 6 kod klas 8 chan tim kochakore tarik 28 nyaka tarik 30 dwe mar 11 higani, ka jo klas 10 kod 2 to chano chako tarik 21 dweni kendo tieko tarik 23 dwe mar 12 higani. Kalenda mar somo mar sikunde primar kod sekondari geno ni biro duogo e lai kaka kinde machon tok penj ma higani, higni 2 tok midhusi mar korona molo e pachoka kendo rocho chenro mar somo. Wycliffe Oko, Ramogi TV. Kawadok weche mag od bura Paul Duoko koro medo mienjo od bura e kind kweth mag siasa kaluwore gi buche moko mopedhi e nyim od bura mar dwaro ni thich oko e apisi commissioners moko 4 mag duol matayo yiero e pachoka IEBC. Moko kuom jokanyo mag riwruok mar Azimio la Umoja oseo okang' mar luwo commissioners go manenore ka gima ne obalo gi jowetegi e yiero mokalo. Kristo Wino nigi ler mar wachno. Gwandruok e duol matayo yiero e pachoka IEBC koro ochomo e od bura ewi bura mar thich oko commissioners 4 mag IEBC mane obalo gi duoko mar yiero mar tend piny. Mabiro kaluwore gi buche ma opedhi kod kweth moko 4 madwaro ni od bura mi jatend piny Dr. William Ruto thuolo mar chuogo aput moyedhi mar nono timbe commissioners 4 go kaluwore kod kaka ne gitayo chenro maggi e kinde yiero mokalo. Kaluwore kodgi, jalup jakom IEBC Juliana Cherera, Justus Nyang'aya, Irene Masit kod Francis Wenderi ne odhi ataro kod pen chik kuom kwedo duoko mag yiero mar tend piny. Speaker mar od bura Moses Masika Wetangula ne ochwalo bura makamano e nyim komiti mar od bura mochung'ne weche mag chike mar winjo kendo miyo od bura chung' margi. Kata kamano, jo od bura mag Azimio la Umoja ochayo paro makamano kagiwacho en okang' madhi chiero adhola mag yiero mokalo. Kar mondo obed ni ong'iyo kako nyalo chulo kor kata timo revenge ne commissioners, onego bed ni sani oriwo Kenya bedo gimoro achiel kech seche mo target jogi obed kong'eyo ni there 6.9 million Kenyans mane oyie gi gima ne joka timo ni kwan ne ok dhi maber. So ochal ng'ama koro chuoyo adhola mag 6.9 million Kenyans. It is ill-advised and can care. I would look forward or bygones obed bygones. Koro kaka neno gima timore Kenya ka ok watang' mo wachako
bedo gi paro maleo kaka wanyalo deal gi sirkal manyodonjo ni wadhi e sirkal maragoko nikech ka ng'ama ok oriwore kodi e paro ka in gi kidonjo e ofis ka in gi nguvu to koro idwaro ni mondo itimne anyali kata igole koma ne entie onge kuma bro dhiye. So king'iyo gimokele od bura cha en gimoro mana mageto kata mochiko ti gichika gitong jok manyoge neno ni sama nyo tim yiero commissioners manyonge kodgi manyonge gi Kenya Kwanza machalo Cherera gi Justus gi jomamoko to mano kaka onego riemb piny. Ji ang'wen ma commissioners mag IBC mabende mang'eny king'iyo namba mar commissioners mag IBC mar ji 7 noneno ni gima kamano ok ginyal bedie. Omiyo Madam Cherera, Madam Irene Maset, wadwa Wanderi kachiel go wadwa Nyang'aya nowuok oko mokoni ok timre. Koro gine mane girito chik kendo ne giluwo chik mar rito ombulu to ok kwalo ombulu. Azimio bende neno chenro mar aling'ling mar Kenya Kwanza e gwelo commissioners 4 mag IBC madhi yiengore nyakonchiel e yiero mar 2027. Wadwaro ni wabed gi IBC malwete ni thuolo manyalo ng'ado bura ma ok oungore konchiel. Omiyo aneno kosebiro pacha eni wayiene sirkal maragoko bede Kenya wan kaka jood bura mane e kwedo ok wabiyie gi wachno. But ing'eyo ni jo Kenya Kwanza sani koro nigi namba maduong' moingowa. So nyaka wamany yo moro mwachungogo wach mar sirkal maragoko maneno kadwa bedo. Kir masani gi jo Kenya Kwanza gitemo mondo gibed ni gin gi commission ma 2027 gi control 100%. Ging'eyo ni Chebukati gi commissioners mokariyo dhi by January. Already gisekelo chik moro ma giloko godo selection panel matiende ni panel ka jogi dwa dhi kawo jok ma completely aligned kodgi ma ok bibedo ni nigi independence to commissions te e katiba wacho ni they shall be independent. Poni jo od bura puodho paro mar thich oko commissioners 4 go, jo od bura mag Azimio bwogo mar kawo okang' mamoko mar kedo ne ratiro maggi. Wabro tiyo gi yore mamoko nikech ing'eyo seche moko kata mana lokruok mineno ma wakelo maksani wan gogi ne okelgi ka samoro jo od bura to pachgi nopogore. So jopiny nigi teko. In fact ing'iyo spend check marwa mar katiba mar Kenya ka wacho ni teko duto te ni e lwet jo Kenya. So jo Kenya nigi teko ni ka gik moko ok dhi kaka ne gidwaro to ginyalo kawo teko ma gimiyo od bura, teko ma gimiyo doho, teko ma gimiyo executive, ginyalo kawo ma giti gi teko no gin giwegi. Ndalo 11 mabiro dhi bedo thuolo malach ne commissioners mag IBC mane obalo kod duoko mar yiero mar tend piny e kinde ma komiti mar od bura mochung' ne weche mag chike JLAC dhi winjo kendo kawo chung' margi e wi paro mar thichogi oko e apisi. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Building, Nairobi. Obila e kaunti ma Kiambu koro dhi nyime kod manyo wuon ot mar orofa beach manolwar e gwenge mar Waka ma onego ji 2. Mana kaka Edwin Okoth leronwa ma koro en ot mar 2 molwar ka gedo mare dhi nyime kata bang' duol mochung' ne gedo e pacho ka NCA chungogi nikech ichich ni ok oger geyo makare. Seche machuok bang' jolweny tieko kolot manolwar e gwenge ma Kasarani ma onego ji 3. Masira maket kod mano kendo ne oneno e kaunti ma Kiambu otieno ma piny ruogodo tich ang'wen. Ji 2 ne owito ngimagi bang' ot mane gedo mare dhi nyime lwar ma umo odgi sa 9 otieno e masira manowe anyuolagi kod lit. Huyu ni baba yangu na nimeathirika vibaya sababu unajua ukipoteza wazazi wawili inakuwa vibaya sana. Kupoteza nimepoteza wazazi wangu wote wawili. Lakini kwa bahati mzuri shosho yangu na anti yangu wameokolewa. So wako sawa. Wazazi wangu walikuwa wanaishi hapa. So ukiangalia kwa mbali pale utaona bed sheets na blanketi. So hapo ndio ilikuwa blanketi. I think hata ile kitu imefanya hii situation yao iwas ni kuwa nyumba yao ilikuwa semi permanent. Jogedo ma osebet katie odno ne otony. Kaluwore ne olwar gotieno sama gedo mare nok dhi nyime. Yawuot jal ma wito ngimane kaachiel kod jaodno wacho ni gisebet ka gigolo ng'ur e wi gedono ma pod ne dhi mana nyime.
kata beni ne nitiere ranyisi moromo ni ok negere yo makare. Basi huyu madhe tulikuwa tunamwambia azipitishe hapo nyumba, lakini hakuwa nasikia. Nyumba ikapa. Sinaona finally imefanya nini? Imeanguka. Tumekuwa tukicomplain hiyo ujenzi haikuwa mzuri hata kidogo. Ilikuwa imefika pahali mpaka wamekuja wamearestiwa mara kadhaa, but unfortunately I think kuna mkubwa fulani alikuwa involved hapo, alikuwa anaenda napiga simu wasi wanarudi like the following day, so hata imeanguka tu bado ikiendelea kujengwa. Jolweny kod apisas mag Red Cross mano yuoro kama ono nolware ne owuok bang' yango ni ji ariyogo ema owito ngimagi, kendo onge ng'ata manyalo bet ni pod ne omok e bwo kite kod chumbe manitiyogo e gero odno. Jotelo mano yuoro kanyo ka otelnegi kod gavana ma Kiambu Kimani Wamatangi ne ogolo siem mager ka giwacho ni masiche mag ute malwar koro osemedore e kauntino mogoyo tong' kod boma maduong' ma Nairobi. Hii ni vita sasa ambaye lazima ichukuliwe kwa njia tofauti na serikali yetu ya kaunti, kwa vile wananchi wengi wamekosa kutii sheria ambayo imewekwa, especially haswa wawekezaji na pia watu wenyeji. Imekuwa sasa labda hii ni nyumba ya 8 kwa muda ya chini ya miezi 6 ambaye imekuwa inaporomoka. Hivyo ni kusema ya kwamba kuna kasoro kubwa ambaye lazima irekebishwe, na hiyo kasoro lazima itarekebishwa kwa upande zote mbili, upande wa serikali yetu na upande wa wananchi. Mana kaka ot manoruombore piny Kasarani, ot marwaka bende ne osechung gedo mare, kama koro penjo maduong' en teko ma inyalo med NCA mondo kama gisekumoe gedo kik tich dhi e nyime. Menyo mane dhi nyime ot manolwar Kasarani bende koro ne osechungi, kama onge ringre mora mora manoyudore kopogore gadek manosegol kanyo, kata bed ni ne ichich ni ji moko 4 pod ne nyalo bet ni omok e yodno. Edwin Okoth, Ramogi TV. Nyakorom ga jwangi report mar Edwin Okoth ne mobro kawo godo yueyo mokwongo, kata kamano kapok wakawo yueyo nitie jogo maloso kodwa mabende orno pachi kwale na mar 2-6-0-0. Ramogi TV atimo mos ne jok mane gorofa onego mano Dan Mbawi wacho ni in jaka entiere seme. An Morris Juma Ogada janyahera an kod penjere kaka jonjore nyalo kwalo bunde mana kama jo Kenya geno ni nyalo bedo nitiere kod arita kwe makare. Rokamano kuom pachi Morris Juma Ogada ka intiere nyahera. Ramogi TV an nyawara olweny mar seme lunga to woro kaka Ken yawa ka endi onge arita kwe ka joma ritowa ema inyalo kwal. Koro wabro chomo kanyakoro mga jong mago gin mo kuom pach jogo mabende neno achiel kachiel. Wadhi yo matin kik dhi mabor, wadugo kod mathoth. Have doodles taken over your home? Hey, I need to suck your blood. Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Bolt insecticide, gentle on you, deadly on doodles. Get Bolt insecticide today. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, 5-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com.
Machiegni kendo nyako Ramogi doho oyudo kod ketho jago manyinge Mugo wa Irimu mayande odonjne gi ketho mar tayo chenro mag thieth maonge lesen kendo tiyo kod klinik mare kaka nyamrerwa mabandia mar ocho ratiro mar mine ma odhi konyore ire. Mugo wa Irimu koro rito twech mare ma dodhi golo tarik 21 mar dweni. Flora Tieno miyo walerno. Mong'ere kaka Mugo wa Irimu ne oyangore kaka nyamrerwa e kar thieth ma Prestige Healthcare Clinic e boma ma Nairobi, kama ne doho oyango ni otayo kar thiethno maonge lesen kendo ne oonge gi lony mar thieth. Wa Irimu ne ochwal kawuono e doho kama ne oyangore ni ne omiyo jotuo ma wakeini yedhe gi paro mar rocho ratijgi e yor bembo. Doho bende oyango ni kar thieth ma Prestige mane otayo onge lesen. Kaluwore gi jamin wach, Mugo ne obambo miyo moro e kar thiethno tarik 1 dwe mar 11 hik 2014 tok miye yedhe moko ma ok ong'ere. Achiel kuom joneno ma ochiwo neno mare e nyim doho olero ni Mugo ne ochuo yath jatuo moro kendo pache olal, bang'e ne odwogo ochiew oyudo ka oonge kod lepe ma iye. Ne okwong make e hik 2015 kama ne otayo chenro mag klinik e kar dak ma Githurai 44 kaunti ma Kiambu. Tok higni 3 Mugo ne olando duogo mare e mbui kendo dok tich mane otimo maonge lesen. Ne oloko nyinge, nambane mar sim, klinik manyien miluongo ni Milan Medical Center e kar dak ma Kayole boma ma Nairobi. E buche 12 duto ma osesom ne Mugo wa Irimu osetuo dhoge kendo mako chung motegno ni oonge kod ketho. Kata kamano, gikone doho oyude kod ketho go duto. Twech mar Mugo ibiro ng'adi ayanga tarik 21 mar dweni. Flora Atieno, Ramogi TV. Nyako Ramogi nyithindo ma inyuolo ka ndalogi pok oromo pod ni kod midhiero mar dongo kaka owinjore. Migawo mar thieth yango ni nyithindo mathoth wito ngimagi kapok oromo higni 5 wira ne tuoche mamako ngimagi e thuolo ma githuthni gidongo bang' nyuol ka kindegi pok orchopo. Judith Omondi miyo ripot ka odiochieng' ma kawuono piny ngima ne dhialo nyithindo ma inyuolo kapok ochopo dweche 9 e ich. Higa ka higa maromo nyithindo 193 inyuolo kapok ndalogi oromo e pacho kae. Bende nyithindo mani piny mar higni 5 maromo 13,300 wito ngimagi nikech midhiero mayudogi kaluwore ni onyuolgi kapok ndalogi oromo. Ma ne oyang kod migawo mar thieth e kinde nyasi mar hingo odiochieng' kedo kod nyuol ma omondo. In Kenya, the preterm birth rate is 12%. This translates to 193,000 babies being born premature each year, while about 13,300 children under 5 die due to direct preterm complications. Roxy Sudi chunye osejok kuom bedo ni onyuolo rude ma jo kilo achiel duto. Wach moko ni oseduongo chunye pek ma odhi bedo go kaka janyuol. Okoni ne en kod tuo mane omiyo nyuolo nyithinde kapok dweche go oromo. Nilipojifungua nilipata watoto wote wawili wakiwa kilo 1 each. Ingawa sikuwa na expect watakuwa that time. Nilijipa tu ile moyo but nilishtuka kwa sababu walikuwa wadogo sana. Nikitoka pale hizo siku 2-3 kurudia kilo wakawa wamedrop, wakawa wamefika 800 grams. So kufika hiyo 800 grams ilinipea stress kwa kweli. Karabedo ni ng'ato ok modh pi moromo ka oyach bende nyalo kelo ne midhiero. Molina Wuor lero wuodhe. Adhi klinik awach na dhi diriyo. Koro mana dhi mar ariyo mane daktari onyisani ni okamodh pi. Okona ni pressure na ni piny. Kar thieth ma Pumwani oloso ot makende ne mine ma onyuolo nyithindo mapok ndalogi oromo. Ka gitiyo kod lony ma iyango ni kangaroo mother care makonyogi e medo kilo mag nyithindo mapiyo. Unafaa kumweka kwa chest yako ndio aweze kugain weight. At first nilikuwa naona inakaa weird, sikuwa naamini mtoto anaweza gain weight through wewe, but nimeona ina work. At least unapata mnabonda na mtoto wako. Inazuia mtoto infection, haiwezi pata infection, na pia inasaidia mazoea mama kuflow. Director mochung' ne geng'o landruok mag tuoche migawo mar thieth Dr. Andrew Mulwa koni miyo nyalo nyuolo nyathi kapok ndalo ne ochopo, poni ok ochiem makare, kapod en nyako matin, ka oting'o rude kata ka oponi en gi tuoche moko mag nyodo. Jambo lingine ambalo huchangia zaidi ni twinning ama multiple pregnancy. Wakati mama kuna mimba mtoto zaidi wa mmoja, huwa mara mingi ako na risk juu ya kupata kabla muda hujafika. Pia kuna
lishe bora, nimeweza kusema afya ya mama, lishe bora ikiwa ambapo katika nchi yetu ya Kenya tunajua kuna wale wako na undernutrition ama malnutrition. Bende gisingo mar loso chenro mag siro mine ma okonyore kapok ndalogi oromo e yor yedhe kod gik mamoko kaka yo mar dhiro thieth makare nengo moyweyo, universal health coverage. Mambo ya preterm care yatakuwa kati ya ile benefit package ambayo tutaweza kupewa wazazi wetu, na tuweze kuhakikisha yale madawa ama teknolojia mpya ambazo zimeundwa kwa kuhakikisha kwamba watoto ambao wamezaliwa kabla hawajafikia wamesurvive zimeweza kuwa katika nchi yetu na kuwa available. Kaka yo mar duoko piny kwan mar nyithindo minyuolo kapok ndalogi oromo e pacho kae, migawo mar thieth okwayo tend counties mondo tim machiegni gi nyamrerwa mondo mi ota puonj ok ne mine kende to nyaka wuone gwenge duto ma pacho kae. Judith Omondi, Ramogi TV, Pumwani, Nairobi. Erokamano Judy kuom lipotno ne mine duto kaachiel koda wuone mabende kale rito nyithindo monyuolo ka kindgi podi. Mad Nyasaye mi unema mar dhi mbele gi ting' kendo neno ni omigi chiemo e yo makare. Kao kamano lipod Judy ema kelo giko mar Ang'ich Welo. Nyinga Simfros Okinda. Nyinga Uchengi Emmanuel jaloko marwa en Winnie Adoyo. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. I've done a couple of multinational bike trips. I've done like a lot of Nairobi to Cape Town solo rides. I've been traveling for more than 12 years, but it's just that I haven't been putting it out there. For me, without bike, I don't know, I can't stand even 2-3 days. If I go safaris or something, I can't stand like a day or two. So local trips for you, but bikes for me anytime. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Can you sing? Everywhere I'm looking now, I'm surrounded.